janyuol nigi ting' mane maneno nyathine odong' e sikul kata weche gi tek gi sikunde kama nitie, nikech principal bokone ni chiemo nyaka nyiew e skul ka, kuonde nindo nyaka bed maintained, jotich skul bende nyaka chul osara. Janyuol nigi ting' mane mondo mi gima Morino okalo wacho ka ni janyuol kono nyathine ni bi wabed e dhot, en gi ber mane mantiere karka ka okawe ogole skul okete oko piny ok otim. Kwachako kod ting' ma janyuol, kirango Basic Education Act ma 2013 wacho ni janyuol kod responsibility mondo ensure ni nyathine ni skul. Ma kok otimo mano to bende en liable mondo bed charged. O commit a crime. Koro en responsibility mari ni nyathine odhi skul. To chikno noketo viwango kuom jonyuol maonge go kabisa. Nitie schools bilongo no day schools. Monogo bed ni capitation ma sirkal tero kachacha oromo mondo nyathi odhi skul makata ka ben janyuol onge anything. To problem mane obede ni County Education Board no chiwo chik moro is the Basic Act no nitie gik moko minyalo ket levies moko minyalo ket e skul ka okal kod Parents Teachers Association, school boards gi to bedo approve kod County Education Board. To iro hakoro gigi nene waparo no nyathi nyalo dhi skul kona kod pesa ma sirkal golo cha. To over time pesa ni osemedre makirango most day schools ibiro nigi chulo siling 15 moko chulo ching siling 20 to pod on top of ba pesa ma sirkal teri skul cha ma capitation. Koro challenge mosebede nu sani koro nyathi nyalo bedi dala nwacho ko chulo pesa ma lunch. To chik wacho no these additional levies okono go bende itiyo kod ka reason mondo riem nyathi dala. To sani koro itiyo kod gi nyathi onge ri okochulo pesa mari okobedi skul. Nyathi okochulo pesa moro mari iluongo no motivation or remedial kata pesa activity. Pesa activity iriembe. Koro ido ni pesa ni gisebedo mang'eny to principals koro keto pesa ni kagima en school fees. Onego bed janyuol kao responsibility ni koro ko onge pesa ma lunch to dhi skul kata mondo giwuogo skul nyathino ira lunch dala molo ni iriembe wach manamo ma lunch. Koro gigo bedo kagima en compulsory ko kinyal chulo pesa ma lunch to in koro dongi dala. To responsibility don koro ko kinyal golo pesa ni in cash to onego bed ni dhi wuoyo gi japuonj kata principal mondo ket program moro ma isa nyalo work kodi kata kinyalo chiwo gini in kind fine kata kinyalo chule mos bende in kind. Kido hashi moko jonyuol bende otero siling mar 20 kawuono kinyathi oduogi dala. Gache moko uso na gwende ineno. Koro pro chulo nango bed kanyo nyaka chino ayud pesa. To nyathi kosebeti dala for almost 2 weeks 1 month to chako donjo yore moko mopogore te medo ka koro ng'eny nyithindo gi weyo skul gi wacho en osiko kata gimo ka wich kuot. Odonjo Monday Wednesday oriembe odonjo iriembe. Koro bochuno nango odhi amano odhi kibarua mondo dwar pesa. To kodhi kuchawe koro odhi kibarua no dwaro pesa ma school fees. Teacher budhi you away from school. To bro end up ni koro ana kara kanyala konja nyuolna. Manya nyuolna bende chandre. Mege kimoko mino ben warango. To responsibility on team ya nyuolna kesha nyathini ni school. Mani koro hajimoko onge winjrok. To koro pesa ni matino koro keti ya gima gin nyaki chul